Duol matayo nonro pacho ka endi Kenya National Bureau of Statistics ogolo ripot ewi chal mar ngima e dwe mar adek. Ripodno oyango nengo mag mwandu kod chenro mag ohala makelo yuto e dwe mar adek, monyiso ni chal mar ngima noidho gi 3.6. Isaac Okech nigi ler mar wachni. Kaluwore kod nonro mane okawe juma mar 2 nyaka 3 mar dwe ma okalo, duol matayo nonro pacho ka Kenya National Bureau of Statistics wacho ni pek mar ngima ni 3.6. Atamalo makama irango kaluwore kod nengo mar ng'iewo mwandu kod chenro mag ohala makelo yuto. Rang'iny mar 3.6 e dwe mar adek en medruok kod 0.1 kawuok 3.5 e dwe mar 2. Ka e dwe mar 1 nene 3.3. E kind dwe mar 2 kod 3, nengo chiemo kod math ma ok gin mag kong'o ne omedore kod 0.7. Nengo mar alot, waru kod bando ne omedore kod 6.2, 4.5 kod 3.3 kaka giluwore. Bende nengo sukari kod oganda ne olwar kod 0.7 kod 0.2. Nengo mag udi, pi, stima, gas kod teko mamoko ne omedore kod 0.2, ma en kaluwore kod medruok e nengo mar gas kod 0.2. Ka nengo stima mar kilowatt 50 kod kilowatt 200 ne omedore kod 0.1 kod 0.9. Magawa kod kuonde yweyo ne oneno medruok nengo kod 0.4, mae kotenore kod medruok nengo chiemo e otende. Kata obedo ni siling mar Kenya osebedo ka ongirore e chich chumbu mar omenda, pek mar ngima en gino ma igeto neno ka bende obiro idho kata dok piny dweche mabiro. Isaac Okech, Ramogi TV.